Erokamana nya iluonga ne min jakidhak malato kidhi nothing but one of us afana wake wana na chapwa kulo wana party ya bolo nyoto nge chwore warwaku maber kabisa dichieng mar kawuono super Wednesday makawuono wantie kaachiel kod kolo kaachiel kod Lena. Can you speak in French? Yeah. Bonjour. Bonjour. Comment ça va? Holy cap. Sorry? Polycap. Manu French Luke. Polycap. Who is Polycap? Huh? Who is Polycap? It was my boy. Oh, okay. In high school. How many exes do you have so far? I can't just count but I can just count the buses. So how many There buses? are 3 buses. Carrying your exes. Carrying my exes. Does the current one know? No. But he actually is watching. Yeah? Watching what? TV. Your show. Very busy. Doing what? Catching the birds. A school nenti pe moro ni find X. Ni just only 3 buses kanyo kuzo ni just anga. Na just need X plus 3 stroke bus is equal to buses. 3 buses stage. 3 buses stage. Dropping. Dropping what? Dropping excess. Ticha dek mamula hinya nyakurunga juangu maitire noendo karibu sana ichino mar Mbak Ndalo maindi chenro mabende biro ni kanyendo chakre wuok tich nyaka chieng' tich abich saa aboro wang'e nyaka saa 10 midhiambo chieng' tich adek en odiechieng' mar mine nyalo kaachiel kod weche hera to kawuono ni sie mine nyalo wantiere koda the queen herself, a princess from Ng'ia iluongo ni Terry Chocolate is in the house. Aneno ka ji mang'eny penjo ni to be odhi rundo nwa kidogo kiuno ya mbui na kiuno ya live iko same iluonga ni Lin Ramogi nyanya kach Terry Nyang'ia. Erokamano nyamna mina jako kaachiel kod Koleus. Adwa mana wacho gimoro matin to the point. Namba 1 adwa kuongo giloso gi jonyuol maneno diche makauno niendi. Janyuol kamoro amora ma intiere king'e mabe ni in gi nyathi manitiere mbalariany. Nitiere poli. Mama na orne nyathini pesa. Weche ng'enye boma ka kineno gima nyathini timo kamak mana ni oyude kata siling. Kata ka iniwon kineno inya chung michak yua migonduru makata mana ker ma piny ma Kenya manitie State House. Diwok ng'wech mondo obi kaka mondo ne kaka nyalo konyi. Kata kitimo mana tich machal nade. Normalize orone nyathini pesa kaka janyuol. Une maloso kodu kaka janyuol. Number 2. Adwa loso gi nyithindo mabende pod nitiere mbalariany kata sikul maneno odiechieng' makauno niendi. Nyamami kiyudo thuolo mar somo. Jaber adwa ni som. Bar bugno kagimo kichaki bar buk mora mora. Nitie teko mar ng'ama nyako kosomo. Nitie power. Minyalo bedo godo kaka sana siese nyathi manyako kibaro buk. Waseneno nyithindo mantiere e mbalariany lakini yudo niya pesa ne matin manokawo manomiye gi sirikal odhi omanyo kako kawo lewni gi komba ouso ne students modak kanye modak kod mbalariany kacha chande kopogre gi mano nitie moko madhiga nyaka hostel ka hostel gin giluoko kwani into tilogi gang'o atieno misiko mana ni idwa dhi out ok racho wada wambe nwa dhiga lakini koro kisedhi out ting'isi mana ni koro waidh wi gorofa mondo wadhi wayue. Nitie gimiluongo ni rabuoyunga. Nyithindo manyiri heruru rabuoyunga. Jituo koka to daking'e. Athodes kaachiel kod mina jako. Nyithindo manyiri mapod wuotho kod chuoji to gikawo to gimoe TikTok. Kawuono nen gi abut ng'ato. Ng'ang'e maber nikech ng'ani oseri to ng'isi ni an to an chuor ng'ane. To samanu bedo godo no endo. En ing'eni obet to simbe mulika. En mana jali. Han kawuono wuotho mana gi mina jako ja TV. Ng'eyo to ing'eni simo ko kinene nikech en gi sinyori se wang. Ichako twaro nono e mesa. Okawo to very fast. Omo e TikTok. To make sure no tag nyaka minodi nikech nyako ng'e nyieke kuma nyieke nitiere. Ang'o minyalo wacho weche ewi nyithindo manyiri gieki? Ing'eni Len pogo
pogo content gi fitina otamo nyiri mang'eny sana kod jogi komantie e TikTok. Nitie content to nitie fitina. Nitie wer moro wacho adiera rembe nogolo juogi. Remo Nyasaye rembe nogolo juogi. Remo manigi teko. Rembe nogolo TikTok. Remo Nyasaye rembe nogolo TikTok. Remo manigi teko. Rembe nogolo juogi. Remo Nyasaye rembe nogolo juogi. Remo manigi teko. Ka wacho wach content. Kaone waneno kikelonwa Terry chocolate mwenyewe nyang'ia. Yes. To en otimo ga content ok otim fitina do. Eno ko tim fitina. Koro adwa neno content. Omiwa mor sana. Yes. Koro ang'eni Nyakoromogi Jwang ka isebedo kigombo neno Terry nyang'ia kawuono nitie ka. Koro meda ketuo wang'e wang' jowi mar Ramogi. Machiegni kendo Nyakoromogi Jwang kabene kawuono ni endi en odiochieng' mar tich adek kumawacho ni en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel kod weche hera to kawuono ni DCSE mine nyalo kaachiel kod weche hera wantiere kod nyadendi mabende waluongo ni Ng'ia Queen from Ng'ia thoth ji ong'e kaka Terry Nyang'ia cha kawuono ni endi wantiere kod live kabende all the way from Germany wadwani watwakane kod wawinjani ni yawa Terry Nyang'ia cha en nyathi manyako mane sigande chal nade to German dhi nade. Yes, Nyakoromogi Jwang iena mar mondo mi akel ni go ji mang'eny penjna ni to nyathi jungu be wadhi neno nungo kiuno koro adwa nune competition. I present to you Terry Nyang'ia cha. Terry Nyang'ia. Yango mokao gari tumo chimo Ng'ia. Banjo mano Terry pro chocolate jaber nyajo Ng'ia mama. Nyar japuonj mama. Chogo nyadendi mama. Haweri nade mama, sugi nade mama, deli nade mama, haweri nade mama, Terry jaber nyira haweri nade mama, nyajo Ng'ia sugi nade mama, sani jugo pongo komino kinyo, mami kiloso wendi, minsela jabanjo ngamundi aduonda, komino kinyo ngamundi aduonda, asungo nyara lego dala ngamundi aduonda, asungo nyago bama ngamundi aduonda, nyara lego jaberi nyiri watemi kakanyalo, usipara fudo toti watemi kakanyalo, jafambo kiker mangungu jaberu watemi kakanyalo, jafambo kiker nyaduno watemi kakanyalo, usipara fudo watemi kakanyalo, siperosi minipendo jaberi nyiri mano nyaka nyipiri, akuni jugi dongo ye toti na weri, usipa weri kapongi lomba. Dr. Catherine Alumu Nyaroge Nyaramunde. Nyang'ia, how are you? In me exercise from Max. Your waist. Lynn, how are you? And you're looking too pretty. Thank you very much. Asante. What is it? Okay, Ite vija ber from Max. It's your skincare product. Ati wagi Vaseline. Adir manyasai. Is it? Tinde afonyo bende castor oil. Ma virgin. Castor oil. Jimogilo ngana mocha. And don't castor oil. Black castor oil. Yeah. Ma virgin. Yeah. Ma bawe wanga tabedo like 30 minutes tomorrow. Mondo donji. Otherwise nga mna Vaseline. How are you? I'm fine. What do I do? I can sweat. Pole sana. We'll make sure we give you something mondo ineka kainya loko. Anyway, we're so happy to have you on the show. Thank you very much. I really appreciate it. Wasebedo kwago mobedo kodie cheno mar Mbak Ndalo mine nyalo sasawa. Mashabiki bosegombo kang'eyo matut ewi Terry Nyang'ia cha. Ero kamano. Jaman dinade. Jaman dhima ber sani koro wuok e winter, wantiere spring. Koro chundi chako bedo mayom, ji chako bedo mamor. Kindalo winter kimoso kata mzungu e train. Openyi mandi angu marach kodi. Lakini sani jo chako smile mos, jo chako smile cheng, chako rieny matinte. Yes. Isebedo Kenya for how long sani endi? A few days. Nabiro on Friday. Okay. Ay chenge so nan koduka. Mano hey, namor neni.
Yeah, jo diaspora connect no luonga nikech ni nan mana chako gik diaspora gi. Yeah. Mar wacho gik matimore nwa ne awacho ni me the voice, I kept the voice of the diaspora, bed their voice. Ko nikech ana lelo ga an gimo badha onge ana I know who I am. Yeah. Ko na wacho ni jok moluoro wacho ne minegi kata wuonegi kata jo thurgi kata jo pinygi matimo gi chunygi. Gi we pretend. Gindiko na inbox. Tasendi kona inbox ta create a show kod mano ta nyiso jo piny gima timore kwero ji. Yes. Ora javano wero gani gima ero kuom tieri nyang'ia ni okwero ji wang' lela mano emana chako. Okay, ne jalo omde koka nini for the first time. Adwa ni chaka ni kod introduction mondo ng'e nini Terry Nyang'ia chani endi en ng'awa dala ni kanye eka koro wadonya ne matut ewi Terry Nyang'ia chandi. Koro nyinga en Terry Atieno. Onyola Sia District Hospital, of course. I'm not sure I'm among you better, but according to ID, yes. Onyola Sia District. Adongo Ngia. Yeah. At this school Ngia mixed primary, Ngia girls boarding primary, Ngia girls high school. Aito nyasaya oneno na wacho ni nyathina ya okitaki dhiki no Ngia Polytechnic. Omundo golika. Wow. Eka kana nyono Nairobi bang form 4. Ndalo mabene ni dongo kata ndalo mabene koka ni pon sana ne nga gigombo mar bedo ng'awa future kanyo nikise bedo ng'ama ng'ongo kana dongo ne odwa ni wan gi radio ne mama hero radio nyaka sani radio no winja ahinya nikech TV ne black and white to bende TV no yumo sama jo the bold and the beautiful do watch my sisters ko kagi watch koro bende English mang'any nyo bende akia nikech ana dongo kumbi ochaknwa gi dholuo oro ma idonje class japuonjo chen rao rabet gino nyono piny ahero do ing'eyo chaka originally ko dholuo na hera alafu nikech radio ni na gombo ga ni ang'e gima timre i radio kanye mana ang'o matimre i radio ka emana gombo kabisa koro kane achopo Nairobi ka ma adonje college KMC then ayudo chance nikech ndalo cha jopuonj manentiere e colleges gi mag media ne gin joma tiyo e media houses sana KBC nikech mago mag government koro through that no ayudo opportunity mar biro KBC learning yani opuonjore production reporting everything to KBC no mi opportunity mar bedo attachment or internship for 1.5 years ma wabedo igoli production iteri maybe floor managing iteri radio gikainago koro katumuga kabisa igi nachako kanyo makoro kafombo gike okaendi bi mite maratari kabisa kata mana birthdays manu winjo ni happy birthday to you, this is your day then and giteri an chebet gikanze manoti mogi hada na Ramogi TV kaendi anyway Terry number 1 wamora nyabedo kodi kawuono ni ndiechino mar Mbak Ndalo plus number 2 in kaka chiel kum joma mine mabende wamiyo luor kabisa nikech number 1 in ng'ama ratego number 2 in nyathi manyako mawacho wach kaka en number 3 in nyathi manyako mabende tiyo matek mane gima watemoga wacho pile ka pile chino mar Mbak Ndalo mine nyalo wadwa ng'e ane briefly ni Terry ni endi en ng'a gima miyo kwanza luongora ni chocolate mano nying mana mira mano nyinga nying ni obiro nikech the kind of person ma an to judgment ni nuwo kuma sunge German kuchocho ka endi na Terry Atieno kata mana ne radio ka na Terry Nyang'ia ekana nikech I'm proud of being from Ng'ia mano ndala ma kuma nyithindo some Ng'ia donge Ng'ia ogolo joma dongo yes koro alafu community no bende no puonjwa maber the whole community ne minewa the men there they were dads ai bedo ki ing'ama kan modongo gi e ot mantie mana mama kende koro kidhi kata ot joma nigi parents both to imi hugs kaka Bishop Wasonga no puonja ni you can still have a dad in the community ko biro to waringo wate nyithi community waringo korgi ka nyithindgi ng'ino ng'iyo gi hugs koro gisha kodwa Bishop bro hagwa gigo naero because I didn't have a dad to have that no kan ng'iyo gi mommy na onge gi baba that time but I knew ni one day I have to know why anyway focusing ahead na wacho ni adwaro mondo abede naero bedo kuma akia naero gimilongo ni manifestation aparo ka an jaigni apagario kama ora par kata Mrs. Manyeno biro Ng'ia to Ng'ia boarding ndalo no ne wantiere gi teachers compound manigi gate ne to gi school nigi gate ne to japuonj ko biro to kwer ni ute mantie kanyo tindo ne en odwaro gero ot maduong' kaka headmistress
koro loro gedwa mano donjo go ka dalawa ngeni teachers adongo kata ka dalawa koro lor gate koro wakalo gi ka school Yes. koro achako penjoro yudo ka mama na obedo promoted to be deputy headmistress mama na nonu bedo headmistress lakini no kodwa weche go no kodwa enya koro at this point koro okete mondo bedo deputy headmistress koro I move from otmanwane matin kabisa mane twisma anyenya donjo mana gi gata no magutemo koma gutino kinindo to anyenya to apenjora niya ang'o mi wan kama to ka this school to ji kanyo bishop wasonga giri ka nyithindo dhia ot ma ji lale alala iye jok man kata ka inda idino ngona ngocha inge ja business maduong mang'e milongo ni Edwin Inda winjo ni ode ji lale alala to jogi nyithindgi wan kod gi school achiel ang'o momiyo an kama chako penjora that point kono mane Mrs. Nyogero odnika kuna chunge veranda wa gokinyi sama achungo dasta nikech mama wane very strict to chiwi mondo dhi puodho betina tina mana kitchen garden but nikech odagi nyithi ji bende otka odwa ni bed example Maibe ni puro kwanza ni mapuro mawuoro wa gimomiyo nyithino manoda kod wacho ga ni gimene gi puro I wonder and mama nisa you have to be the example sasa gimora mana matimore dasta luoko sende loso chai mar gotieno ma ong'iyo ng'ama ng'iyo TV maber kono ka ing'iyo TV koni chai nyaka madh kono puonja bedo tough ng'eyo so achung kanyo acho ni ot migero ang'o miyo ok odwa utegi ang'o madwaro odno odni nyaka ng'e gima miyo gero kata bende nyaka bede ot maduong' kama koro when it was built achako bedo nadhi mana odno mama kosiep gi nyathi odno milongo ni Lydia ok ni mondo wabed best friends ahinya or something but I just wanted to know what is behind having this ambition of having big house and everything and dreaming big kora achako focus nyasaye okonya adhi ng'iye girls high school achako administrators mang'iye girls high school bilongo ni Mrs. Juma no hera kabisa mchako na katen to de bene duong' ji lale kora sika dhi ode samoro kata ka fees riembo jo nyisa ni into ka biriembi fees opoke chulo lakini okadhi riembi nikech in nyathi dalaka I know you have something mabiro bedo maber they just believed in me lakini nalinga school sana nalinga I was minority jomoko mawuok ot ka dhi school ka to jomoko biro gi basa kamba bas okel jo Nairobi jo Mombasa but but nang'icha kiwache class tani japuonj penjo ni what do you want to be when you grow up arito mondo jomoko wachi jomoko air hostess kiango ka gitieko ko kacho ni I want to go in commerce and industries gima this mogik I was thinking down lakini iye tange gima dwaro but I just didn't know where to get it man nachako ng'e Nyasaye chon in a different way aningeno adongo e kanisa St. John's ng'ia Anglican but normally I always known I was not meant to be religious I'm a very spiritual person religion for me mama yangeni winja then sawa mapunjo and I'm not religious I'm very spiritual what's the difference between being a religious person and a spiritual religion no kel mondo control pain msungu no choro no wagino maber ni mo plan ni if we can divide them we'll control them omiyo wachnu ni ja Islam rach nikech no lamo ngawa Muhammad onyisu ni ja Anglican rach enoko timango oko confess ne father onyisi ni ja Catholic rach no lamo Maria onyisi ni ja roho rach no lamo ginene ndeto opogwa yet all these people Jesus Christ ni Yeshua originally Yeshua donge man Muhammad jogite they were prophets of God awacho kenda wacho nikech ngimo matuma nyalo google ngeni ke google gik moko ke google kionge information you can never find it but when you know the information tibro find it and that is something I started knowing early makana menu wa monyuola ne penja kanya tena inga prophet na nyaga jisen mama ntinga usip ni mama pokiloso go for a long time to sana tin awacho na innocently mama okingie nang madhi kode mbele to taka 3 days ngano to natimore naga na wachoga pile then koro adhini mbele kanyo kose koro wadwa ng'e ni nyang'ia wani to en ng'a koro an wachoga ni anyako ma odake world what is world dholuo pinje anyako ma ok chal gi nyiri moko anyako moko ero luoji yani nikoro ma trend kora datime nikoro makro ji yaute gi jinisa ni ngi YouTube channel ngi a lot of views ngango ango momiyo okidwar mondi itim vlogging itangno kaka dak itangno kaka ngo ano kanyako maluwo gik ma ji dwa dhiete nikech ang'eyo ni gik ainago are actually controlled by Satan anyako mo believe in Nyasache anyako mo wero loso kende anyako mo wero winja gima dwaro anyako mo koluoro wacha dier kata siemo wang anyako ma
actually I'm a fisher of men. I'm a child of God. Anyako ma okobadho bedo kende. An alona. Jomoko parogani I'm very extroverted, but I'm not. Yeah. Jumanganya sebedo ka penja ni lal kanye. Nwane ni Mungiki kalure kaka ni kora mugajua mwacho kinde mabende koka nwago kura can think mane weche no the kumblus matin kanyo bende nwane ni kabisa social media ni mucho kaka sad all of a sudden tell you lal kidogo what was really happening gik moko timore mang'eny mabende agoero kamano ni mia ochenro ni monda wuoye nikech bro konyo joma ng'eny an chunya ne ntiere media dong ng'eyo machako gimanyiso radio go kama kaka biro Ramogi kaka ne Nyasaye osekonya after years mabende wang'ado ne nado ma mondo nyis gik matimre radio ema ni onge cameras then madhi Germany makora yudo opportunity mar radio giri kora agolo camera keto e radio anyiso ji gima timore radio dong neno ma ilunga gani the pioneer of visual radio actually worldwide yeah to gima notimore jo odwa no apparently and a matter of generations gi mindset kaka jiparo apparently maybe ne na kata memni na mama na mang'eny ng'eyo meren megena kata we na kata joma no dongo before our age no dongo in a way ma idwaro ni mondo impress ji yani in maisha ni and sacrificing tapan kan mi no dongo kamano ni kata ko bido je point to ko parore pesa mko yudo matin to en nyaka chiu dong nono idak mana ni you are eating from hand to mouth okipari to gino nodwa hinya nikech ka donje media makoro assess thagora madhi Germany mbakni mabogo kipenjo to kora yudo opportunity makoro ng'eya media man the only person is on media maraila biro German tigo na sim ka ene airport ka ni teri wadwari mondi bi Frankfurt adak Hamburg in 8 hours away from Frankfurt wadwani kinsa ochiko in Frankfurt idwa interview Raila kori ngeni jomoko neno potential man godo koni makata citizen ka ayudo sim ndalo moko kanyo ni nyar Dr. Masharia oketo discussion ni neuru nyapicha and kucho to run a whole station kende it was a subject mano go na tagi Ben Giro gocho na kagi kata mana Charles Giri ogisani you're doing well we had a discussion about you lakini jo odotok ne jomoko jo piny tene no majindiko na nyisa konywa kama voice our voices jo diaspora mano pondo ma jomoko taonge papers jo dak ioro pesa dala 24 hours zero pesa dala to ionge gi anything ji timo prostitution ji nino cage ji mako ide nyathio the school or the German somo ichulo ne fees maybe ioro ne pesa from ka parents they cannot pay anymore odhi kuchocho idwa ni somi to ingene the moment michopo Germany kuchocho or America or kure gin ose ket nyare no the German yani nyathina no the German in koro in the German in koro pesa ipono mane ipono pesa chalo yamo ineno to gikia what's going on in kise wuok ne to koro in you are no longer yonge problems you are a robot in koro chiwo in koro iloso nyingi nyara koro I came out to do that tumuna nyis jogi ni how can kamana majino hera malich I was big then because iwacho gani luor meru gi wuoru e kana lo ni manat mang kaka ndika maka gi translate idwa keti gi punishment ji makoro dwari joma nyithind gi oko ne nonego beni bedo kaka in to ko bedo or joma neno ni in nyithind gi manyaka bed dir minwa yanya fini no nyiso ji ni mondo kikor pesa okay osemo nyithind ji ano kawacho ni nyathini kikor ni pesa an gima wacho ni yani nyathi nyaka ng'e bende finances kata ko oro ni pesa dala pare as nyathi pare pe nyathi na timo gang'o mondo yor na pesa ni ayie ni konya lakini timo gang'o mara riyo ni dhi gi visa ma 3 months kaka ni imedo dak nade dak how ing'eyo pak kanne ka tamna pesa more bank kata ko oro ni tamna 500 tikawe kata 250 ikanne nikech ikia kako dhi to emana punjo jini yawa you guys even if you're sending money home from experience ibende gibere gimoro ma inyalo bede gi insurance moro Kenya kata ng'ango jogo chako nyiso minwa kaka ana ketho ana emoji ma ng'eni koro luor nyathine semo nyithi ji kadhi kata radio wacho kata mani ni akwero kata mana gima mikwero kama mag nyithindo manyiri madhi yueyo gi chuoji oko ka mimi pocket money mang'any gi ikwero maber kabisa ingiso mege wani yani nyathini to biro Nairobi kana biro Nairobi at 16 years adhi adak gi
Gichinera. Mama doesn't like me to talk about that thing. I'm sorry, but it's my platform, koro. Adida gi kachinera or kanera. Nera chinera ose nisa wanga embele jite. Ni teri nyaro wino bedo ni okan bedo ni anchineru okomino ni ango anwatni embele nyithindo temoda kotka. How do I forgive you for that? Oluonga embele ji. When you're dressed kia dress gigiti wacho ni we ratch, we take, kidwang. To ngani goya, mama ni goya odni, to minok ni mabor. Ok ni mabor, ni mana siaka. To en kogo si, kosa goya makoro, awuotho gi tinda, atingo chiemb guoke gi matatu yango. To ogo to dalo ko nango. Auntie, abro nyiewo ni pass pa stima. Auntie eno hera en kechen, en nyamin chuore. To anto ok ni nen sanen ko to mani tich kata obedo na saboro tieno uchikoru malo uchikoru udhi nyodho pi sa othionge pi ni ok wanyal we ging'eni koki wuoyo to pod bo moke chunyi to jogi kanota na sani yani abende an madhano ibendi madhano linonge kamiti yeni mai en gima inma imanyo miyudo mai in your passion to at the end of the day kata ihero meru manadi kata ihero oguru manadi kata ihero padri ni manadi lin kitho gibro yuak magi yuak as give me mabati to giko keto flowers to ge wangade managi kanyo adhiyo matinya konga jwanga ilongo ni Teri Nyang'iawa a queen from Ng'ia aneno ka ji mang'eny orona ote kanyo endo machoka paro ni adhi somo gi kanyo endo tokne machoke kidieny mar ariyo kendo mogik omiyo kik idhi mabonyo konga jwanga inte gi penjo moro amora namba 2 3 6 no ina mamar ote machoke kik idhi mabor. And there was no single intention of creating an organization called Mungiki. We never had an intention of becoming nationwide, not even becoming village organization. It was just a local thing. Mungiki was really dreaded, feared, because of 2 or 3 things that I'm going to explain to you. One thing is that Mungiki was a mystery. Nobody understood, including us, who are leaders of Mungiki. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth were mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikuong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadie. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. You wanna feel the vibe? Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Ma en injili ngima, injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Wadhi kelo nu chenro mamit ahinya. Jok manoko somo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges moro mogodo
kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye? Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Kotime grafting to ochako tieko kendo dweche 2 eka koro nyalo romo pitho. Kae kama notimnego grafting. Duol mar KNCHR medo jiwo joma noyudo hinyruok kod lal e kinde ng'anyo mondo ndikre kodgi kanyaka sani gisekawo nonro oganda mar 1224. Jatend piny Kenya William Ruto Puaton Jener Dorcas Oduor tijene e samo jiwo ten joamine pacho kae romo mar maendeleo ya wanawake. Stimani transformer no muoch tarik 23 Disemba. Wasebedo kwaluwe mondo kelwa transformer to tamore bang' dweche 4. Jopawa ni kanye. Mane penjo ma jodak magot Kojowi ni godo nyaka ni stima lale gwengego dweche 4 mok. Machiegni kendo nyakongwa jwang kidieny mar 2 kendo mogik mar Mbak Ndalo. Kawuono ni DCS wantiere koda Teri Nyang'iewa. Achiel kende ema koro watu wagodo kaendi mos. Aneno ka penjo ng'eny kaendi Teri. Aneno ka ng'ato penjo iluongo ni Tina Ochieng'. To nyamora inya kod mbaka mar Teri. But then ongiswa ne machuok. An sana nang'iye kod miel mabende no miel ga e jokon. How did that inspire her life? To ere kuma nogolo idea ni and being that wacho ni en oko luga gik majitimo. But now ni pop up kalure kod miel mabende ni miel e jikon. Acha kaneno ilo ni minatieno ngisa ni nyaka amor ahinya kodu mano sigana mamita ahinya. Wan wangega ni German tie pesa mang'eny. Are there any struggles in German? Kata mana pinje go komago mag Angola. Aparo ni mano endo bende idhi mi wadwoko kanyo endo. Jacob Juma bende ngisa ni ambe ante kodwe cheno kaendi nyaka giko nyathi nyakach. Penjo mabende enda hero penjo enia. Sama gin giwegi gionge ga okay, openjo kanyo ndo ni okay, nitie jok moko ma nyaka ne gidhi pinje go komago mag Angola pok giduogo ga. Why does that happen? Nikech iyudo ni kata seche moko min gi mong'ilo rengo kata wuon gi but they don't come back home. What's going on? Wachagi gima no inspire mona miele jikon. Yes. Koro natiyo Ramogi Radio, one pioneer presenters mar Ramogi ka. One mono okay, adonjo Ramogi Radio ka osebedo like 6 months koro officially on air. Okay. Manatin mogik kato bahati mana abedo godo nikech nyiri mane ombiro mbele na ka Mary Wera to kodi Nyandingo Panga no yudo gine maternity leave. Koro programs gi no miya. Alafu wango nyango to na yudo godo nyako moro ni Sela Imba. Koro Sela Imba mopuonja koro presentation maber. Manyalo wacho ni korka radio nikech nawuok e TV. Nane KBC atimo vioja nyaka act nyaka nyathi ondieke vioja makamani. Yes. Aito abedo KTN Sports Department watimo nyagi Brenda Mulinya was a very good friend of mine. Gipiriti Mwambia. Kasto bange to koro nadwaro ngato nyisa ni radio moro yaw ka temi apply. Koro ndalocha ne yudo ka Tuju was the Minister of Information. Koro jine paro ni mare. So adhi office ma penje ka konyalo konya donjo kanyo to ngisa no it's not his but it's good to just apply. Mo mia contact mabino locho kelo manda apply. Mana apply adieri ma gik moko notimore mana biro machako tiyo ka. Koro kase donjo tiyo ka to mane radio mana dodo. Una isin radio mana dwaro. Radio mano ne ngimana. Nina tiyo to chula tan kasate. Atiyo anka wango nyango. Ai tadhi atiyo e restaurant mar nera nikech chinera ne kech sana. Chiemo no kwa ngono. Eka na yue.
owacho ni kidake oda kata itiyo mana Ramogi nyaka iti restaurant na, which is okay, but gima ne lipni koro atiyo ka awe Ramogi dwa mondo awach kade Ramogi ka ni now I'm going to samati mochiela cha ni program machiela koro adhi chiemo stomach clinic to it's illegal nikech mana advertisement to ka ng'adhi kuchocho be adhi tiyo tok chula to after that biro na tier chiemb go kure e ot to nego be nadok e studio adhi timo ng'ich welo adhi timo in kanye adhi timo dwaro mari natimo an nakawo kituo tan kanyo ka donse jamo mako tadonjo. Why? Because I felt at home here at Ramogi. This was my world. Aonge kata siling jogo samoro miya mana leaf samoro miya nya pesa mo matin gi jo control giri but nikech au kanyal okabede ot odno kabede ne mora matek ma budh kanya ka gutino masama kori koji cha ikaku drop gacha kor ka dhi kata mana gi Tomboya kata mana gi Michael Oyier to nikech onene TV ko wacho news to ko ni atiri ne studio nikech adho isipoch ni in prostitution ngeka no survive Nairobi ka idak maber idak e ot ma ji nigi pesa to yonge pesa fare mabigo citizen aonge godo fare aonge godo aonge pesa yan mana koro chuo moko mabiro restaurant ka mabiro kama oneni ngena nga gi hips natural to nwani innocent Ndalo cha nyumori skat moro mago blada kamacha moko minyio Tomboya street ka omera di chuo sene ngeni ni innocent kia ukwa i date bera ni idhi date na dhi date machigni round kanyo koro angeni nero the cat be gingeyo koro kisa miya pesa ta make sure ni ane out before 6 mondo kikwa date moko malo gik mi koro nyithindo gi. That's how we survived. So when my cousin no wacho nani teri nyathiwa angeni yero radio lakini isafa maafadhali wawuok ka wadhi obed jotich German to nahero radio ma awacho ni awa apply lakini apply mana hivyo tu which ne onge gigo iwi odwa ne ngamo dhi ndege onge na winjo gem na od nera kuro kanye nyithind jogo koro kana an kakora bandri ne ndalo mana itimo ga pirating I confess ne wa survive Nairobi be by uso CDs sami go thum miketo thum malongcha tinyumo disk e ginenes e floppy kata CD inyume iban ticket bag so I had a lot of it because you used to sell them to jomero thum jomero Musa Juma jomero uso ne gito gimi e 100 bob moro to survive bas koro giginan godo koro mane kane Ramogi kanyo no agna gombo mondo anyise ji ka radio chal anyway koro kane chieng mana koro deka teach ma koro me the contract Ramogi ka it was in April. My April is always my nice but 50 no you don't set you ka a whole year without salary but I was loving it. It was my home. Then koro me wa contract anginya komo ni Beryl Jackie Beryl Otieno Beryl shout out Jackie unge ama ber but on this same day Emma you the visa ma the German koro ingen ka you the visa manyiso mama nani you the visa ma the German to apan omi pressure donjo kuma odhi onyiso jo kanisa mondo timna rambe ma diero timna rambe na dhi mo timna rambe no wuok I think 45 or 50k pesa ni nyaka chulgo jotedo chulgo ng'ane kano chope lwet waya ne 30,000 oknya bigo German you can't buy any ticket kora choka dugo Ramogi ka ok na nyiso ngata kana dhi jam nen siri sela ema no ng'eyo te sela ema ni yina kata ringa adhi visa taduwa nyumora kende studio kendo tiyo kode bas koro ochopo kama kono mama gochona ananga very good memory samora wacho gik moko manyisa na riambo lakini God gifted me with a memory ma too deep kenane noga with pictures ngoja nisa teri ngeyo nyaki kore dhi German nikech jo kanisa winjo duondi e radio to ne gitimo ni arambe dhi German could be nyalo bedo that they could think no chamo pesa ngeyo so it was pressure anisa ni mama abo survive abro yudo salary abro temo mondo achulgi but okaduadhi ma bedo gi visa naka 3 months nyaka August ayudo visa in April mla ngise ko ndiknwa mano ndikwa teach wan gi Beryl kora chamo 15,000 chaka chamo 15,000 to hangio 15,000 ani Ndalo cha servant quarter kidhi dak servant quarter ngato kata ka chaka ka 5,000 kana abiro kaf at 16 years as household KBC to jogo sengeni inge dak itiyo Nairobi ngi pesa nyakior pesa dala idwa survive nadi kora wacha ngiyo 15,000 ani ok bikonya Nairobi ka angna dia German ema di officer Fune ka tangisa Fune ni Dr. Mr. Fune I'm going to Deutsche Welle I want ngeno Kenya wacho ni timu teach tijot gi radio ayisa ni adim na 3 months ayudo visa ma di Deutsche Welle Academy only 3 months aduogo yie mondo uyiena mondo adhi aduogi idwara kabisa to nikech nigi ngeyo weche Deutsche Welle gi sponsor ga journalist kaun mondo dhi ki apply ti yudo ti dhi for Deutsche Welle training ti duogo ti ingeyo German gi dhega
apano ane gimano paro moyiera. Ungisa ni look for somebody to train for your show because no yoka sela giri no riembe. Sela no riembe adori no yoka nigi shida no riembe nani benbe no yoka riembe. Koro ne an ka kenda. Yeah, koro adir beril otieno. To ben nisa ni Terry donge ngane nika nyaji monyongo nika donge timo voicing maber pile ka indi classified. To train Tadira phone we have a girl, the girl who comes for classified don't bear. Let's give her the opportunity. Ma train 2 days or 3 days, no one call the studio. Ma wene wango nyango. Koro kana bijama, no kora big CDs dagi. Koro ka chupo jaman daido ka jogi onge tum. Tumena na jaman, yani koyongit, utachalo kasols, yonge ji tumbo kiwinyi mamit. Kora chako download tumbegagi, manatingo ka aketo gi laptop manonyo gi family. Chako timo programs nkech kija radio dunia kilo programs kam iko tum koni ibulo so koni ta record koro with time koro as the life went years later I had the opportunity mar bedo koro radio chako timo videos ga YouTube awacho ni adwa nyiso jo piny kaka music kaka luo music cha lakini geto giwinji nyaka present kech my audience is worldwide dalocha wan jo YouTube ariyo an gi Fred Ombako mane wago tumbe jo luo YouTube ne podonge gimoro Koro Fred Mia bino Mia orona some more music to aketo ni wan majiare ema jala mgiriko to orona tumte. Kora choni atom angi audience yak majo German nyaka diaspora usengea. Anga present gini nade. Temacho ni chai show adwa mielo gini. Mono kata ko giwin to gine no kaka gi vibe. Kaka na chako miel. Koro mien nok ni ano chot, mien nok en ni ano tatongo. Ankara disco kadhiega. Miel knows just to present the Luo music, which has now really become international. Tinde presenta giri millionaires. True. Yeah, that's how I did it. Anano ka ji ochwalo penjo lakini anano ka dong mana daka adek koro kinyalo timo at least very fast. Ntenga mano penjo ni adira German kuchokata penjo go koma county re wano angeni ungi pesa. Oknyinya ngeni ngato struggle. Oya penjo ni benente semo komidhiero mukadhe okokachocha. Watim pio gimano endo. Oko kucho chokara Germany one rich Kenya kendi jinigi del ni ariyo like idak Nairobi to Christmas ko bete dala one rich one gi homes in dala gi dok gango to jo German kata dayo 98 years odak apartment or odak nursing home gien gi dak to apartment energy salary tin tax ngeny why because paying tax mio poverty onge ginene they take like jo maji do salary mangeny gi ngado gi mondo gi konyo jok mani piny mondo crime rate odok piny koro onge ga crime German until nyocha nikech koro refugees biro gango wars matimore pinka but ne gionge gi crime ne gionge gi poverty why because joma an mo ngado mondo konjo wad gi mondo reduce crime koro ok gin jok moko madoro ni mobed gi ot kacha cha obed gi ot dala obed gi mtoka na Mercedes Benz kure achielo Ramogi another thing on gipenyo ni pesa kaka koro wande kwa the German wadi tione jogi angisu ni samoro idhi nyio baga majijo Nairobi to paro ni gimalichni baga in Germany en chiemb joma onge pesa. To one kadhi nyio baga ni 2 euros. To aparo Kenya 2 euros ni en 200 bob. Kadhi akta nyio kutamana a whole meal and maybe katama 10 euros. Ka ore Kenya ka dungina 1000 bob. Donge. Kora paro ni yawa kar chamo gini to ngato nyao dhi kode school dala wa or. To en mani kwa oro pesa ni ana kech tu paro ni wan gi pesa. To ka wacha se oro wan sudo oro koro more. Koro we go beyond our means to send you money. You expect us to also behave like that. Kuru kwa pidu kutada Christmas. Wadoni mwendo waka alone. Look good. Watimango. Kondi bende, mege wakaswa, uruwene wakaswa. Dilim anko mane. Kisa mama, okanya dilimu anko swa. Bidoro pesa. Kuoma. Aonge pesa kao lona kualo. Aonge, ogine. Kido kaji commit suicide. Tojomo kubiga dala. Gionge gi papers. They went there with the visas katama 3 months no. Katakaka. Aito wagi extendo tamogi. Orne gidio kendi gingato kawe bikende kucho odio divorce. Onge gi papers. Koro konge gi papers. In onyalo oro ni pesa nkecho tiyo tije inyalo timo ma iluongo ni black jobs. Inyalo gajori mi bed gi pesa mang'eny. Pesa lakini okinya invest in Germany. Okinya nyiewo tibo penyi ni nyiewo nadi ere tax ere ango ere papers ni onge. So we send it home. Koro inene kanya thiu oroga pesa dala tokbi. Okipar. Sama lilo timbre or to karangani odak gamana endara. Samoro ngato kawe nyame Pro Max. Adira banya sai mondo yud pesa no mondo yud ot modake en kamano omenyi so that our parents ni weuru bedo jok mo paro nyathi ko di loka to kro pesa love them and this is the reason why an kaka teri nyangia okadhiga dala tinde mang'eny why nikech na yudo ka relationship na gi dala pesa
to kawacho mar kech aonge pesa no to ka yude matin idware to ka tiyo tijena mag mielenda e internet gi bende anochot akudo wich ka biro bedo gi jo siasa ka endia timo ne gi live gi tanda politics benar anyaka MC in Germany they don't know yes mago magi kia ka wuke gazeta elo ngisa ni Terry ado mondi bed MCA adhia campaign ayudo tich iwacho ni abro neko an gik matimo go bro nego ji an akia ngoa koro an kia dage ngimana ni obedo mari lin an ngimana ni fully an adak an robot an aonge remo an aonge ich okayud ga homa and I am supposed to live my life because of you. Kasto kidagi kata kikwero gi tibo nyisi quotes mag Bible. Oh, honor your mother and father. Oh, do this, do this. Oh, do this, do this. Yet our God lives in us, all of us. Mani gimajikia. Nyasaye odake ichunyi kanyo onge nyasaye moro mantiere polo ka moro polo nika msungu ngisi ni in heaven the Bible ndiko ni in heaven you will get everything the villas and everything to ginto gibiro turuka gibiro gero apartments and everything Teri wacheko chenro obedo twak ma iye pek maratari nyakrunga juang batagiro ni podabo medo luongi mane studio kaindi mono lo siesie wi teko mar ngama miyo meyo ngama miyo bed gi tekre mare koro samoti eko adhi mi thuolo mar mono mi mos jariyo kasto wach mar mijingo ne mamine ekingiswa social media kumwanyalo yudi namoso ngamiluongo ni mama Aida Odinga minwa mama nohera kachak mia ohera nono wan nyithindo manioko ma samoro kaka nyiso thagorecha koyudo ngamo herowa momiya mia the love nikech ngamo nyuole kocho nyaka bed meru ino kra sarogesi okoka mos na adhi mbele matin sarogesi nyato nyuol to nyathino bed adopted the mother is the mother if you kik pido nyathi miyo hugs ine mother lakini nyuola ok en mother koro this mama miaga ohera ke nyathine adomoso ung'e adomoso ute agoro kamano joma watch wajo fans magi joma okao TV watch ero kamano uru mama Aida Odinga Eric sana ero kamano social media platforms oh yeah ane YouTube Proud Chocolate Terry Proud Chocolate ane Instagram Proud Chocolate Facebook Terry Chocolate TikTok Proud Chocolate, I guess, yeah. Asante sana Terry, wamora inyabedo kodi odi chemaka unoniende. I hope next time wabo chako Mbak Ndalo kwa miel kodi. Ero kama. Kabina jako complain. Anyway, nyakurunga jua ngelo DJ Local Instrumentals longani Lin Ramogi nyakach nyaka kendo kiny TBT edition oritu masani.